Sababu gani Butali ifanye kazi? Sababu gani West Kenya ifanye kazi? Nzoia hawezi kufanya kazi. Mumias imeanguka. Sijui nini? Mpababu wale ambao wanawekwa pale kusimamia hizo viwanda hawana ujuzi. Hawana ujuzi. Kazi ni takataka. Mimi naambia mimi niko na kiwanda Nairobi na inafanya kazi. Ukienda hata sasa hivi utakuta watu wanafanya kazi. Maana mimi najua mambo ya hizi viwanda. Hiyo ndio specialty yangu. Hii Nzoia itafanya kazi na tutajenga viwanda vingine hapa Webuye na hapa Bungoma. Sawa sawa? Tutembea pamoja na nyinyi. UDA William Ruto osingo mar keto chendo makare mar tieko midhiero mar lope mabende osekwako oganda jo Masai poni oyiere kaka jatend piny e yiero mabiro. E kinde Ruto nonyiso geno mare mar yudo ombulu mabiro kabende wacho no bi kodonjo e kar jot mar jatend piny giko mar telo mar Uhuru Kenyatta e higani. Ruto ne loso e kinde mabende ne en jo Kenya kwanza Nyandarua kabana to gimolo e gwenge moko e alwora ma Nyandarua kanyakla kod Narok e odiechieng' makawuono. Odiechieng' makiny Ruto gi Lange biro dhi mar dwaro ombulu e kaunti ma Kirinyaga. Mambo sasa imebaki ni mambo ya Rose Farm tusuluhishe na mambo ya hapa Kedong tumalize, kwa sababu vile tulimaliza mambo ya Mau lazima tumalize mambo ya Kedong ili wale ambao ni wenyeji wapatiwe hiyo shamba na tutalipa kama serikali hiyo shamba iwe ni shamba ya Wamasai, tuwapatie shamba yao. Ikiwa Mheshimiwa Ruto anaweza kupea suluhisho la ardhi mkoani Pwani ambao ni kubwa zaidi, atashindwa na Kedong. Tutadeliver kwa kiti ya rais na kwa kiti ya governor na ya senator na viti zingine sote ili Your Excellency uingie Ikulu. Tuko hapa na tumeungana mkono kama Kenya Kwanza kuhakikisha wananchi wa Kenya wanahudumiwa bila mapendeleo, bila madharau. Tarehe 9 tunataka tujitokeze vile mmejitokeza leo, ikuwe hakutakuwa na haja ya salamu. Mnakubaliana na mimi? Jalup jatenda Azimio la Umoja One Kenya Alliance Martha Karua podogo tacha mane kaunti ma Nakuru kuma bende odhi nyime gimanyo ombulu e lo Azimio. Karua owacho ni tend Azimio ema nyalo geno mar kelo lokruok ne jo Kenya. Walter Nyambaga nitiere gi ler mathoth. Jalup jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Martha Karua ne seto ombulu e gwenge mag Kabazi, Subukia, Elbagon, Maili Tisa, Naivasha kod Gilgil. Karua ne ochiwo singo ni tend Azimio la Umoja One Kenya Alliance biro bero chumi kendo loko ngima jo Kenya. Inawezekana maisha yako iwe bora kuliko leo. Inawezekana tuboreshe uchumi wako. Inawezekana tuboreshe uchumi wa Kenya. Tuwe na viwanda. Hawa vijana wote wangu, mimi ni mama wa vijana, wapate ajira. Nimesaidia mambo ya chai, naona mnalima chai hapa. Bonus inaenda juu, Julai mnalipwa. Kahawa pia nimechangia kupeleka bei juu. Mbolea iwezi kuwafikia nyinyi hapa ya bei ya chini. Mbolea ya kahawa, mbolea ya viazi, mbolea ya mahindi. Kule kwa MCPB hapo kuna kashinda, tutatue uweze kupata mbolea yenu hapo. Karua mane oten kod jatend migao mar pur Peter Munya ojiwo oganda mondo onyis lony mar yiero jotelo makare kowacho ni Odinga e midusa mar dongruok kendo jakedo ne ratich oganda. Unajua mimi ni mchapakazi, Raila ni mchapakazi, ametetea haki za Wakenya maisha yake yote, awe ndani awe nje ya serikali. Alikuwa mkuu wa wizara ya barabara. Mkaona barabara zikiundwa, zingine mpya, zingine repair. Ile ghorofa zote mnaona za mabarabara kwa nchi yetu, hiyo ni mchoro ya Raila Amolo Odinga. Na kwa sababu tunajua safari ya kesho utengenezwa leo,
Ninyi mnajua tumekuwa pamoja wakati ya furaha na wakati wa dhiki. Na hata Rais Uhuru Kenyatta tumetembea naye hapa mara mingi. Na mashida zetu zote ni amekuwa kitutatulia. Kwa hivyo mkiona gavana wenu anaambia twende hapa, na rais ambaye anawapenda anasema twende wapi? Jotelo go singo rakro kod mibadhi kendo rito mwandu jopiny. Lakini hata wewe mzazi uko na watoto wako, si unajua ni gani mtoto gani uwezi ukatuma kwa duka pesa isipotee njiani. Wacha kutishwa na pesa ya mtu hata akiwa ni bwenyenye wa aina gani. Pesa ya mtu hata akiwa tajiri ya mwisho haiwezi ikatosha wa Kenya. Wacheni niwaambie kwa serikali ya baba tutakuwa na mradi wa kuhakikishia pesa ya youth fund inawafikia. Bila vikwazo ambavyo vinawazuia kupata youth fund, baba anaenda kuvitoa ndio hiyo pesa iwafikie. Podogi pako gai marazimio la umoja One Kenya Raila Odinga kumtugo mamuol koten mine mardhialo Martha Karua kaka jalupne. Kwa serikali kuu kwa sababu ya kutupatia mama ambaye atakuja kuangalia maslahi yetu na kusaidia hapa kama watu wa Nakuru. Kwa familia ambayo iko na baba na mama, chakula haiwezi kosekana, nyumba haiwezi kosekana, school fees haiwezi kosekana. Na najua akiingia tukimuomba ile kitu tunataka, kama ni pesa ya wamama atatupatia, si ndio? Na tuongeze tuweze kufanya table banking. Kawuono ne en odiochieng' mar ariyo ma Martha Karua ne otelo ne limbe Nakuru. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nakuru. Moko kuom jodongo e gwenge ma Suna East okono oganda e kaunti ma Migori mondo yier jotelo manyalo kelo dongruok ka ging'iyo duond buche mag siasa. Bende gikwayo josiasa mondo go siasa mar kweyo kendo mariwo oganda. Gimedo ni gwenge mathoth e kaunti ma Migori pod nitiere chien e yore mag dongruok nikech telo marach. Bende ne gikwedo wach mar goyo ombulu ne duond bura achiel mano koa e kom mar MCA nyaka gavana ma bende dendo ni 6 piece. Ka giwacho ni oganda nigi ratiro mar goyo ombulu ne ng'ata ma gidwaro. Jodongo go ne loso e nyasi mar sidho Elijah Odhiambo mondo dhi olar kom kar od bura mano mar Suna East. Ukiangalia katika miungano ambayo ziko katika handshake hakuna maneno ya 6 piece, lakini tunasema pale juu Raila Amolo Odinga ambaye tunaenda kupigia kura kama president wetu, ukimwangalia anaenda kusimama katika azimio, maneno ya 6 piece hana. Ukiangalia ambaye mfasi wake ambaye ni Martha Karua anasimama na chama chake. Martha Karua kuna chama chake, hana maneno ya 6 piece. Kwa hiyo ya nini watu wa Nyanza tunadanganywa na maneno ya 6 piece? Na 6 piece haiendi bunge. Yule mtu anaenda bunge for delivery of services ni yule mtu ambaye tunachagua. Wadu waro ni koro wachichamo kwa dhigi wajidano dane mawang watero ngama jofinyo yiero nwa mabiro konjo mabiro kele maendeleo. Wadwa ni siasa wagogi kwe. Ombulu biro to ombulu rumo. To nyaka wamed dak kaka nyo wadak. To kawuono wan wawacho niya, jo ombulu ma Suna East waikore wadwa ni mondo wadwa go ombulu, wadwa yier jotich, wadwa yier joote, kik wadwa yier jok mabiro tiyowa. Jatend migao mar arita Dr. Fred Matiang'i osingone jopiny ni chenro oseket kare mar neno ni yiero maduong' ma higani ibiro tim e yor kwe. Matiang'i olero ni ikruok mar piny owacho kokalo kuom migao ma otelone kokwero josiasa mondo tegre kod weche mag athuye. Matiang'i okwayo lamo ne piny Kenya kowacho ni mae kinde ma jopiny onego bede achiel kendo nyayo kwe e kinde kampen chieng' yiero nyaka tok yiero maduong' ma dwe mar 8 higani. Jatelono ne loso e kinde mano e lame kanisa madwen ma Kenyerere e kaunti mantiere Itumbe e kaunti ma Kisii. Notene kod jagoro mong'erore e migao mar thieth Dr. Susan Mochache. Tuombee nchi yetu wakati huu wa uchaguzi, tuweke amani na tukae pamoja sisi wote. Tunawaomba viongozi wetu wa siasa, wengi wako hapa na sisi, tujaribu tuwezavyo kufanya kampeni za amani na kuhakikisha kwamba tunawacha wananchi wetu wakiwa pamoja na wakikaa kwa njia ya amani. Let us go to divide our people wakati huu wa uchaguzi. We need peace more than anything else. Na nyinyi viongozi wa makanisa tunawaomba tafadhali muombee nchi yetu, muombee viongozi wetu, muombee mheshimiwa rais wetu na wale wengine ambao wanataka uongozi wa nchi yetu.
ili tusiharibu nchi yetu ikae kwa amani wakati wa uchaguzi. Sisi kama serikali tunataka kuhakikishia, sisi kama serikali, hasa viongozi wa usalama, tutafanya kila tuwezalo kuhakikisha kwamba tumekuwa na amani na tumefanya mipango ya kutosha. Mtu asisumbuke na kitu chochote. We have made all plans to ensure we are peaceful, free, fair elections, na kwamba tutapita katika wakati huu wa uchaguzi bila shida yoyote. Riwruok moro mar mine mong'ere kaka Abedo Women Group koro wuok oko mar loko ngima jomadeya e kaunti ma Siaya kod chenro manyien mag pur ka koro gitemo pong'o kapu mar chiemo mar oganda ka gimedo ndhadhu e mwandugi. Simfros Okinda lero kaka ne jokanyo onyiso mwandugi madeya. Apuoyo, akuru, gwen, kodhi mag yiende, rabuon kod mwandu mamoko ne ochan e hema e paw skul mar primar mar Madeya. Jopur gi jopith ne nie nyisruok mar mwandu mane obagi kod Abedo Women Group. Jokanyo bende ne otwak e wi chenro mag bero pur kod pith kaachiel kod medo ndhadhu ne mwandugi. Abedo Women Group en riwruok mar joma mine manochakore higni 2 mokalo kod chenro mar kungo kod hola mong'ere kaka table banking. Ne waromo kod migawo moro miluongo ni Kenya Care. Ne gibiro kendo gipuonjowa kaka wanyalo bedo kaachiel kendo watim kungo kod hola. En riwruok mar joma mine ma osedongore kinde ka kinde ka koro giketo maino margi e pur kod ohala. Ne waneno ni jo grup marwa onego bed kod chiemo e ot moromo. Ne waneno mondo wami jowadwa loan kendo wanyiewo nigi gik moko kaka kodhi kod manyiwa. Jokanyo puoyo sir magiseyudo koa kuom piny owacho mamalo kod sirikand kaunti. Komiwa pesa gi jo Uwezo Fund kendo wanyiewo kod mashin matoyo gwen. Iwi mano jo migawo mar pur nobiro limowa kendo ne giyudo ni watiyo maber, miyo ne gimedo jiwowa e wach pur mar pith mag gwen. Bang' mano ne giluongowa kendo gimiyowa chiwo makende mar masin mar rego chiemb gwen. Ka waneno ni ng'ato timo ohala to nitie kamoro moreme, to gimoremo ne en equipment moro matin kata mashin moro matin, wamiye support mar innovation grant mondo wanyiew ne gino mondo yuto ne odhi malo. Wasetimo kamano ne grube 24 sani. Gitimo pur manyasani gima osekelo negi lokruok maduong' e kit mwandu. Gwendwa wa mango manyuolo tong' gin gwen 1,500. Gwenwa wan go mag ring'o gin gwen 2,000. Wan nyaka gi hacha, wan gi nyithi gwen matindo maromo 2,500 kuom sani. To nyalo loso gigo kaka mandas ma ji ohero, kata chapat, kata crackers, kata cake. Tiyudo ka ichame e bei man piny ka ikompea gi bei mar duka. Kane ne pok adonjo Madeya Bedo ne akiara, to sani koro asewinjo maber, to nikech Madeya Bedo chiwo hola kakao tadhi keto e ohanda to ohanda dhi maber. Magi gin moko kuom chenro madhi nyime mar bero nyak mar chiemo kendo bero yuto ne jopur e kaunti ma Siaya. Simfros Okinda, Ramogi TV. Gikone to rawera manyocha omiyo Raila Odinga ranyisi mar kar jot jatend piny oromo kod min od Raila Ida Odinga. Mich mar Wellington Otieno omiyo koro lekne mar somo ochopo kare. Michno omiyo somo ni ochopo kare bang' ka mama Ida singo ni obiro sire kaachiel kod nyithindo mamoko machal kode mondo omi giyud somo makare. Rawera no ma en ja klas 11 e skul sekondara ma Masikonde.
Ero kama na inyako medo mana bedo koda kae e ang'ich welo wang wakaw mana thuolo machuok kabisa wadhi mana yweyo matin to pod waduogo gi mathoth. Parni podi nyalo oronwa ote magi kimiwa pache weche mabende wamedo keloni e namba wa mar 23 beni nyalo luwa e Facebook page marwa Ramogi TV. Kikidhi mabor. I'm graduate Timo KU, somo KU atimo biochemistry gi biotechnology. Na graduate 2016. Aja rech auso rech gi sani. Sani bende ndalo siasa ng'eni koro ka mafans ng'eny. Koro yudo ka joma ng'eny dwa bino di gibi gi chiem kae. Kila ng'ato kia tok na sand baba, kia baba no bede kom mane. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya taki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Ing'eni kawuono Tapki ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Tapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Luok lweti kinde ka kinde ka itiyo kod sabun kod pi maler kendo mamol mondo igeng' landruok mar tuo moro amora. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Machiegni kendo riwruoge mag mbalariany makwanyo jopuonjre madonje mbalariany kod ute tiegruok ma pacho ka ojiwo jopuonjre mondo oyier mbalariany ma yo ugwe mar Kenya. Koloso elimbe mare e kar chwalo tije Garissa Huduma Center, jatelo maduong' mar KUPS Laktar Agnes Masi Wahome wacho ni kwan mag jopuonjre madonjo e mbalariany ma North Eastern ni piny mokalo. Osingo tiyo kod County Commissioner e bero lwasi ma Huduma Center kod tudruok mondo kony rowere e chwalo kwayo mag mbalariany. Dr. Masi wacho ni maromo jopuonjre 1,144 mano yudo rang'iny ma C+ kadhi nyime biro yudo luonge mbalariany pa 7 mag piny owacho kod mago mag ji giwegi. This region, the northeastern region, we have seen low numbers when it comes to applications because once the students leave school and they are back into the rural areas, some are not able to get the information in time. So we find once we are done with the placement of students, we still have students coming
from areas like Garissa, Wajir, Mandera, and saying they did not even know. So I'm here, one, to work with the government, that this is the county commissioners and the local government, so that we are able to mop up all these students who did their exam. Now we have also devolved our services. Previously we used to have students apply, and if they had any issues they would come to Nairobi. But now, given that our application process is online, then we have partnered with Huduma. For the last 3 years, we have partnered with Huduma Kenya, so that we have our services devolved to the Kenyans. Watu wa area kama hizi mmekuwa mkiuliza ile marks ya watoto wenu kuingia college kuwa walimu iteremushwe kidogo kusaidia watoto wa maeneo kama hii kuingia. Kaka rawera ma bende oseyudo lony e mbalariany bende iseuso rech, bende nyalo uso rech e boma, ma en penjo mosumo Bradox duoko kod chir nikech ohand rech osegere e boma ma Nairobi. Rawera ni nochako hono rech ne nyamin gi, to bang'e ne giyawo magawa mong'ere kaka Big Fish. Oseyaro ohande kokalo mbui, kendo yande humbo medore bang' kogai ma Azimio Raila Odinga gi Lange nochiemo e magawa no chieng' mane owalo jalupne Martha Karua. Cleophas Oluoch notwak kod Osumo, kendo mae e sigande. An graduate timo KU, somo KU atimo biochemistry gi biotechnology. Na graduate 2016. Aja rech, auso rech gi sani. Lek mar chako magawa mar Big Fish nochakore matin mana katugo. Hapa ni wuka nikech koro naonge tich, en mana mar koso tich. Ting'eni nyaka ibed ni imbe koro at least in gi gimoro minyalo wacho ni inya itimo, ineno. Ng'eni kaka youth ok inya beda at least kata tin to lakini at least imbe temo. Koro ng'eni nyaminwa maduong' ng'eni en japuonj. Koro no uso rech kaka wala mabathe tu side hustle tu go matin ineno. Nikech koro yo mano yo Thika Road kocha. Koro anyise ni iluongo ni Morin. Koro anyise ni gimotim amba onge tich gi seche. Koro anyalo kata konyore bina tero ni kata delivery moko amba yudi kata nya sabun moro ineno. Ore nomiyo gi hola mar shillings 30,000 kaka nyinyo. Kendo ne giduoko omenda go bang' thuolo mar dweche 5. Freezer ng'eni kwan wauso rech. Koro ng'eni freezer nyaka nibed godo. At least ne en gi freezer. Koro mama moro kanyo miyo moti kama apani Nyasaye be manadonjo e chunye. Koro omiyo freezer cha nochako tiyo godo. Koro ng'eni rent wan 20,000. 20,000 per month. Koro no nyiso ni instead of chulo freezer ni one off, gimotim wadhi mede pesa wi rent ni. Morgi en ni ohala ne omako mach ma ochuno mondo giyar badgi. Kata kam sama corona biro 2020 March, oyudo ka Big Fish ni osechako sudo kech tweet no ji koro biro ang'o. In fact ang'e ni wadhi loro. Para yudo ka orders ng'eny joma dwaro ni terne gi rech, joma bira ni gikawo rech nikech ndalo ka ne onge chiemo e hotel. En ochopo to kawo rech to dhi mta. Ochopo sama koro ji ng'eny, ma koro ji rito rech chiemo e shift. Kech en kibanda mo matin en gi mesni 3 kama gi kombe karibu 15 kama. Osumo Brad ne odonjo e ohand rech ka oyuma, to koro reche mapidhe, kendo onge kod siso mar manyo tij andika. Sani to riambo ya sani to ka onge tich manyagola kae ok apar ni nikech ineno Big Fish ne chalo nyathiwa. Inyalo chalo ng'ama we nyathini kidhi kumoro, chalo ng'ama we dala ni kidhi e dala ng'ato. Big Fish yweyo jochiemo okinyi godhiambo, ka bende ondiko ji mahawo 50 kaachiel kod jo apiko matero chiemo e apise kod udi. Apani do ndika tich ambe do dasendiko kata ji 50 moko. Okapani dasendiko kata ji 50 moko e ginene. Kech sani ng'eni corona wan gi jomoko matiyo kae wase employ joma ng'eny. Okapani sani de podane under employment dase employ jogi. Kora samora wacho mani kila ng'ato pala ji opogore. Bende otiyo kanyachiel kod nyiminege 2 e ohand rech. Kamoro to nigi thuolo mar uso math mobi kowuok e olembe. Ido ka nitie nyaminwa moro ma en ohand juice ni en mano mare. En obeda beda kumoro kwano mana finance. Eto kobi. Iluonge ni Silvia. Eto gobi en obeda kumoro kwano finance. Ido ka kendo koro
dwe ka rumo kimiye pesa juice no oko pesa matin opudhore mana gi ring'o kora en pesa mang'eny gadien. Osumo puoyo sir mar ojende ma oyudo kinde ka kinde ka ouso mwandune e yor mbui. An anyalo gwero kama nikech ojende no support gadieri. Momineno sani apani ma youth ose realize ni kwa miyore teko, kwa miyore support kwa nyalo manage. Gadieri nikech support no was overwhelming. No ka expect gima inano. Kaka koro ji osechako share ang'o jibiro. Koro kamane kaka Big Fish no chako ma we had to open a second branch. Tarik 16 dwe mar abich higani, Osumo ne oyudo welo modhial. Jotelo mag Azimio nochopo e magawane mondo ocham rech. E mesa koda kom mane ogai mar Azimio, Raila Odinga ne ochieme odiochieng' mane oyango Martha Karua kaka jalupne ng'wech mar laro kom mar jatend piny. Wuon magawani manyinge Osumo Brad leronwa ni nyaka sani ohala osedhi malo kendo yuto ne dhi maber. Limbe Odinga pod medo gwelo welo. Sani bende alo siasa ng'eni koro ka mafans ng'eny koro yudo ka joma ng'eny dwa bino di bigi chiem kae kila ng'ato kia tokna sand baba kia baba nobede kom mane. Osumo wacho ni paro maliw kod kinda ema osekonye wande. Kata dang ibed gi support kata dang ibed gi kok in ng'at ma tiyo matek, kok in ng'at ma wiye leyo kata dang mi mana milion 10 sani jakom inyayudo ka pod idhi dok kwa moko. Kata kamano Osumo ywago osuru michoko kuom johala. Wala Nairobi ka okenya chako gi 100,000 gadieri kana ok nien kata gimoro yot moro mi yudo kumoro. It's not easy nikech licenses kende man wachul wa iego ne ging'eny. Sani be sirikal dwa ni register wandi ineno chako chulo tax register mago bedo mana pesa. Okay, en gima yot ba. Osumo Brad en rawera ma hike hao 29 to bende ochano kendo. Sani pod amanyo pesa pani sani pod amanyo kaka nyalo konyera kata kaka nyalo elevate ngimana. Bata paro ni oken gimoro ma nyalo kawo gima serious. Kuongi bet kata gimoro at least manyalo kata sustain nyithindu kata chieng' moro yudo nyithindo kaka inya tere school kech sani kendo school garama. Sigand rawera ni nyiso ni ohala nyalore kata ka iuso mana kit chiemo achiel kendo timo ohala bende nyalore kod anyuola. Ramogi TV. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch kuom ripot machalo koda mana neno ka ibende ipango rech motamre gi nono. Ka wadhi nyime en ni odiochieng' ma kawuono piny mangima hingo chieng' rito ler e kinde ria ka jokanyo medo jiwo oganda mondo kaw ria kaka kit chwech ma ok onego omien koda kwede moramora. E boma ma Oyugis rowere manyiri koda mayawuoyi notimo wuoth makende e campaign mar dhialo odiochieng'ni. Nyasi ni timo tarik 28 dwe mar abich higa ka higa kaluwore ni nyiri thoro neno malo bang' ndalo 28. Midhiero mang'eny yudo nyithindo manyiri ma ok nyala nyiewo taulo mag ria. Moko kuomgi bare skul kendo leo ne somo kuom ndalo mang'eny e tam. Ka moko bende pondo kaluwore koda kwede magiyudo e kind jowetegi. Mae momiyo jokanyo onywando nyithindo mayawuoyi koda machuo e campaign mag nyayo ler e kinde ria. Bende gikwayo piny owacho mondo golo sure taulo mag ria kendo chwal ne nyithindo manyiri kony makende. Talking about menstrual health because it's a biological factor, but importantly we know there's a lot of stigma which comes with menstruation. We've seen girls not able to go to school because they're afraid. We've seen others ridicule others. We've had even questions like, are you the first one to have periods? And really today is a day to break such stigmas, and that's why we have the theme as End the Stigma. But importantly, we also want to reach out to governments and policy makers for them to zero-rate taxes on sanitary towels and sanitary products. Also give us subsidies. And as a county, Homa Bay County, we are really investing much, most in the adolescents' health, because we believe that these adolescents, most of them, they do have serious issues regarding menstrual issues, and not only menstrual issues, because menstrual issues, if we only pick it alone, we might be leaving some other issues which the adolescents might be having. So today, unlike any other day, we've involved the boy child because we believe that support for the girls without involving the boy child is null and void,
because these are part of the people and their peers who contribute to their decision making in the community. Rito ler e sama ng'ama nyako kata miyo dhieria en gima winjo kaune okang' maduong' mar neno ni otim e yo makare. Kata kamano, ok en rito ler mar miyo kata nyako kende ema ing'iyo, to nyaka ler mar alwora kaluwore gi kaka iwitogi. E odiechieng'ni moket tenge mar dhialo rito ler mar ria, waluwo lokruok ma gik rito ria osekelo ne jodak ma Nyando. Mine ni okenge mopogore mag tweng'o. Gitwang'o law makende makonyo loko ngima thoth nyiri e gwenge mag Alendu kod Nyando sub-county mangima. Iparo ni dhieria en mana gima mulo ngima ng'ama miyo kende. Kata bed ni en kamano, wach mar nyiri kod mine dhieria e gwenge mag Nyando en gima osekelo lokruok mar dongruok ne thoth jodak makono. Gima watemo ng'iyo en the involvement of everyone. Ere kaka wanyalo kelo all these sectors mondo watem ng'iyo kaka wakonyo nyithiwa manyiri. Achiel kuom joma ngimagi oselokore en Christine Atieno, manonyuol kapod tin. Gino manomedo pek e ngimane. Kata kamano, noyudo tij loso gige rito ria minuoyo. An admin mar kor loso sanitary towels miluokogi. Bate iye kanyo be amba puonjora tweng'o twang'o sanitary towels go ma gimoro dweche ariyo kama abo bedo ng'ama olony e twang'o sanitary towels. Anyalo timo gikano wuon gi pesa na mayudo moka okang'iyo ng'at machielo to osajiwa mayudo ni kata kinyuol kitin to kikibed gi luoro moro ni kuminyalo dhiye onge, pod inyalo mana prosper e ngima masani. Nyako machielo en Vivian Awuor moseyudo puonj mar tweng'o kendo yudo tij twang'o gige rito ria. Sani atwang'o pads kodi kendo gichula maber. Masani kora nyimba nyalo konyo nyiri moko monyuol ka pod gin teenager mothers. Aneno ka koro ngima na olokore. Makoro kanyal gombo gir ng'ato nikech ang'e ni an gi mara kian. Koro sani ayudo pesa na manyalo timo godo gika, ok anyal donjo e chudi kore ka mondo mi ayud pesa. Pesa na maloso esitada osekonya koro anyalo nyiewo chiemo ma wachamo gi kwarwa, wachulo godo nyaka pi mantiere e dala kae. Magi timore kaluwore kod riwruok moro mok mar piny owacho matiyo e gwenge ma Nyando maneno ni giloko ngima ok mana nyithindo manyiri kende to ne jogweng' duto te. Ji ok dwaga tiyo gi reusable sanitary towels nikech onge pi. Wach mar onge pi no ne en gima be ne wadwaro ni mondo wa sort out. Wakunyo boreholes, wakunyo kisima, waloso kisima mokethre, watimo health and hygiene conversation. Sama giting'o ngima nyirigi, girito bende alwora kaluwore ni gige rito ria magiloso ok keth alwora kopim kod mamoko miwito tok tiyo kode. Wa advice mondo owang'e nikech kidhi lute cho be pod onyalo pong'o cho. Gima ber ni watiyo gi material ma onge effect ma en go environment and natural material okoinya alwora marwa in any way. Watemo kelo some innovations gi technology manyalo konyo mine gi nyithindo manyiri. E skunde nitie gimoro miluongo ni incinerator ma inyalo chokgi kanyakla kaito gibedo burnt in a controlled environment. E odiechieng'ni midhialo tarik 28 dwe mar abich ing'iyo ok mana rito ler kende to nyaka neno ni miyo ka miyo, nyako ka nyako oyudo gige rito ria morome kendo en gi thuolo maber mar tiyo kode ma onge akwede. There is something that we can do right here Kisumu County kata in all the counties mantie Western Kenya. Tich dhi mbele mar loso gige rito ria. Paket achielni en mano makelo lokruok e ngima jodak ma Nyando. Korita alwora okelo negi pi manono kanyakla kod jiwo yuto margi.
Jailieta, Ramogi TV, Kisumu. Kapod wang'iyo gik madongo ma bende joma mine timo en mahingo mine mia e gweng'no. Mahew mine 300 e gweng' ma Waso but kar rito lee ma Loisaba Conservancy oriwore mar rito alwora margi kendo chako ohala manyalo miyo gi yuto mabiro konyogi e weche mag rito alwora margi. Minego ma bende omiyore nying mar Chui Chama Conservation Group ochuogo nying ni kowuok kuom nying lee mar kwach ma humbe ong'ere kaka Black Leopard monen e kar rito lee ma Loisaba Conservancy. Koro sani humgi lach kuom rito lee noero mar kwach kaka achiel kuom lee 5 madongo e gweng'no. Minego mawuok e oganda Masai kod Samburu yudo kony kowuok e kar rito lee ma Loisaba kendo chako chenro mopogore ka mwandu magiloso gi uso ne jogo malemogi. Hata sisi tukiwa hapa kwa semi desert ama semi arid desert ambayo saa nyingine maji inakuwa challenge, lakini tunaanza kuwa na kitchen garden zetu ambayo wamama wanapata mboga ya kuwapatia watoto na pia ya kuuza kama biashara, micro small enterprises businesses. And what's so special about this group is that they elevated the women in this area to lead this organization in the conservation efforts here. For the last few years, we've been working on human-wildlife coexistence together, doing various studies on human relationships with wildlife like leopards to work towards goals of coexistence, reducing the challenges of living with local wildlife, and protecting wildlife in this area. Chenro mano mar nyiso ndeke mag jolweny ne otimore kawuono e alap ma Uhuru Gardens kama jopiny oyudo thuolo mar dhialo nyasi makamano nono ma onge chudo. Ndeke gene fuyo ka giwinyore e kor yamo kod lony mamalo. Chenro no biro motelo ne nyasi ma Madaraka ma higani mibiro bagi alap ma Uhuru Gardens ma bende osebed ka iloso. Chris Owino nigi ler mathoth. E alap ma Uhuru Gardens, oganda oyuoro karombgi e nyasi makende mar nyiso tiegro kod nyadhi mar jolweny ma pacho kae. Joma chuo, joma mine, rowere, jodongo kod nyithi sikul duto opong'o pap mar neno gi wang'gi chia kod lony mamalo mag joriemb ndeke lweny ma pacho kae. Mor kod ilo ne okwako alap ma Uhuru Gardens e kinde ma ndeke mag lweny ma iriembo e ng'we arititi mag F1 kod F5 ne ocherore e wi boche gi nyadhi. E nyasi no mane oyuore kod jatend piny Uhuru Kenyatta, jolweny ne odhienyo e lela lony margi mamalo mar riembo ndeke makamago ka onindo auma ka achiel gi luorore e kor boche. Jolweny ne onyiso lony margi e kinde magidhi e lweny ka achiel gi reso jowetegi ma oyudo hinyruok e kinde lweny kod jowasikgi. Kweth mar jolweny mag Green Eagles ma itiyogo e reso joma wasigu ondhiyo e kinde mag otieno bende okodong' chien e yango twang' margi ne oganda jo Kenya. Mae thuolo mokwongo ma jopiny oyudo thuolo mar neno nyisruok mar jolweny e pacho kae ma onge chudo moro amora. Nyisruok makamae biro ndalo machuo kende motelo ne nyasi mar Madaraka Day ma higani, nyasi madhi timore chieng' tich adek juma manyien. Ne en mor kod sunga e kinde ma jolweny ma pacho kae ne onyiso nyadhi margi e weche mag riembo ndeke mag lweny. Chris Owino, Ramogi TV, Uhuru Gardens, Nairobi. Mama Martha Aoko Owiti ma en min jalendo Felix Okoth mar Nyakalondo mar Ramogi mong'ere ahinya gi nying mar Oguyo noiki kawuono e gweng' ma Kodum nyaka sub county mantiere county ma Kisumu. Anyuola kod osiepe oparo mosenindo Mama Martha kaka miyo manohero kwe kod achiel mar oganda. Jotelo mag siasa bende mane oyoro nyasi no ero owacho ni notiyo gi thuolo no mar kwayo ombulu ka bende wamedo timo mos na nyuola Mama Martha Owiti ahinya to ne nyawadwa Oguyo. Anyalo wuoyo kaka jagono matiyo kod Felix, en jagono mohero tije, orito kendo luoro. Jogo mawinjo ga chendo mar wang'o nyanga ka gichike adi. Irito, iluoro kendo ihero.
Felix en achiel kuom jogo morito oluoro kendo ero tijegi. Omiyo rawere ma pod wuok e gweng'gi luru ondamo mar Felix. Felix tiyo gi hera mang'eny kendo kata ka welo biro to ruako kendo puonjo tich. Donge ber. Kabodho dongo nyuolo wuoyi. Wakawo thuolo ni mar goni mos mathoth mokalo in ka achiel gi anyuolani, wede to kod osiepe kaluwore gi lal mar mama. Lal miyo ken gima yot kata obed mana ni koro ti moti kama omako pod duong', nikech kosigi to nyaka iwinji. Iwacho ni miyo en nyasaye mar ariyo, omiyo watimonu mos mathoth ahinya. Pod wamedo mana timo mos ka bende wakawo yweyo machielo. Erokamano Eric Nyumba, iwacho ni ineno ka intiere koda jaodi ma Nancy Kamau kawuoka Nakuru. Ibendi iwacho ni Ramogi TV ler kende iyude makare kabisa. Fred Obura iwacho ni bende ineno maler ka intiere gwenge mag Mkindani Mombasa County. Geoffrey Ochieng Nyatuoro iwacho ni neno maler kabisa ka intiere Sea Town but Mwisho Hotel. Wabende wamor kod kaka ukelonwa chenro mago mag weche manyien Ramogi TV. Erokamano ahinya kuom ote mari. Wadhi yweyo machuok waduogo gi weche mago mag tuke. Kik idhi mabor. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Machiegni weche mag tuke kuma tima volleyball mar jok manyiri mar Kenya Pipeline kawuono chope nus final mar laro kombe mar club mathuon e Afrika bang' loyo FAP ma Cameroon seta 3-1 e tugo manogo e boma